Ramogi ageno no odiechieng' mari obedo maber gi lak sechegi akaw thuolo makende marwa kenen weche manyien mag ang'ich welo midhiambo ma kawuono ma en chieng' ngeso tarik 27 dwe mar achiel higa mar 2024. Waiko ni weche mathoth mago matimore e pacho kae kaachiel kod mago matimore e kor gwenge duto ma pacho ka ahinya to e kinde ma odiechieng' ma kawuono joma opogore ne wuok oko ka gikwedo nek mar joma mine ma medore e pacho ka. Mago kaachiel kod mamoko mathoth waiko ni midhiambo ma kawuono to magi e thuond weche ma wamiyo pek. We shall not continue to be silent as we are being slaughtered. We demand as follows, that a presidential declaration of violence against women and femicide as a national crisis requiring an emergency response. Jokedne ratich oganda obago ng'anyo e gwenge ma pacho ka gikwedo nek mar joma mine mosemedore e pacho ka. What we are asking respectfully to our judiciary is to ensure that they curtail their judicial overreach and ensure that their judiciary is acting in the best interest of the people of Kenya. Josiasa mag Kenya Kwanza oramoni chenro mar gero udi biro dhi nyime kata bed ni doho nyoro no chungo ng'ado usuru no. Nitie yiende moko nitie adek manogore piny ne gigore wi ot magi ketho ot achiel ma subordinate staff odake to gi classroom mar PP1. Koth mapek mochwe otieno manyoro e boma ma Kisumu oketho mwandu e skul primar ma Ondieka. Ramogi mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni ye mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar neno weche manyien mag ang'ich welo mago ma midhiambo ma kawuono. Nyinga Joyce Odur, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Pani nyalo ndikonwa kokale namba mar ote machuok 3600. Mbui marwa mar Facebook kaka pile inyalo yudo Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kawachako en ni jokeda ne ratich oganda moting'o riwruoge mag mine obago ng'anyo mamuol e bombe mopogore ma pacho ka. En ng'anyo kaluwore kod nek mar mine mosemedore e kinde mokalo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ng'anyo makamano nogolo oko mine kaachiel kod jokedne ratich oganda mawuok e counties ma opogore pacho ka. Lazima tushinde. E county ma Kisumu, mine kod jokedne ratich oganda ne omoyo mbom tiendegi e wi lam ka gigwetho wuoth mos kod andika mag kwedo nek nyidendi. Jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga bende ne okodong' chien e ng'anyo makamano mar kedo ne ratich joma mine. Ne en ng'anyo mamuol mane idelo godo e chuny boma ma Kisumu ka wuotho chomo od bura maduong' ma Kisumu. Bang' chopo e nyim od bura ma Kisumu, nyidendigo ne osomo andika margi ka giyango dwaro mondo nek mar joma mine mosebedo ka dhi nyime kendo medore pacho ka twak mare omi pek kendo kete ong'ala manyime mapiyo koluwore kod chik. Empowered by the Constitution of Kenya and the collective decision that enough is enough. We shall not continue to be silent as we are being slaughtered. We demand as follows, that a presidential declaration of violence against women and femicide as a national crisis requiring an emergency response and reports on measures taken to address both issues on an annual basis as part of the constitutional mandate state of the national address. Bang'e ne gichiwo andikano ne jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga mani osingo mar chwalo andikano e nyim od bura mamalo. And this petition here, I will forthright take to the governor, but ensure that I go with it even up to parliament and ensure this become action. E seche mabende ne oseo jatend piny William Ruto kuom seweyo ma ok losi e wi wach nek nyidendi pacho ka osiemo wang' apise sirikal duto kuom siko keto seyo ne nyidendi seche duto ma irocho ratichgi ka bende okwayo jatend piny William Ruto mondo wuog oko owach pache mapiyo e wi medruok nek mag nyidendi e piny Kenya.
And when women are being killed in the A&B, they are being called prostitutes. Who are they prostituting with? Is it not the men who are the prostitutes? In fact, the worst part of it is that the president is moving globe-trotting in the whole country and has been silent on the death of the women of this country. I'm asking Mr. Ruto, please come out and tell us what we need to know. E kaunti ma Nairobi, bende picha en macha mar ng'anyo e apaya ka ikwedo mokalo nek nyidendi. Iseyo gwang' to iseyo gweno. Korka korgi to kane giloso e boma ma Nairobi, ne gijiwo puonjo nyidendi mondo many tije ma ginyalo timo kaka yor thiro nek makamagi. We should tame our girls also, and the government should empower our women. As much as we are marching, madame tupewa jue, and antelope cannot take itself to a lion. But kama pata kitu ya kufanya, then you're good. Yes, it's okay to meet someone, okay to date, but before you date, at least angalia huyu mtu kwanza background yake, anatoka wapi, ni nani, who are his friends. Vitu kama hizo zitatusaidia pia kufight vitu kama hizi. Let us protect each other. The common issues. Tell your friends where you're going. Make sure somebody is accountable to where you're going. For the B&B owners, it's your business. You have a right to run your businesses. But like any other business, have security measures that are going to make sure your clients are safe. Ng'anyo makamano, mabende, ne odhi nyime kaunti ma Homa Bay kod Siaya, ne okoweyo joma chuo oko, mabende, ne okawo thuolono mar goyo duondgi piny ka gikwedo maundu mag nego joma mine. I urge each and every man out there, be the security your wife, your sister, your daughter, your mother would ever need. Wanawake ni binadamu. Lazima ishe. Komesha ukatili. This violence must stop. Magibiro, kalure kod medrok, lipode mag mine mainego pachoka. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi. Aya, mano ne ng'anyo mabende notim e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae kigeno ni obiro konyo e duoko piny neka mag nyidendi madhi nyime pacho kae. Mano bende ema biro bedo thuon wach ma biro bedo kwa twake e chenro mar mino wacho kango chopo kanyo saa 3 mar otieno. Ka wadhi mbele, eni ogai mar Azimio Raila Odinga okwayo piny owacho oket okenge mar neno ni orit ngima wakeini ma pacho ka. Wacho ni oken gima kare ni ngima wakeini ikawo oko e yo marach kaka osebed ka itimo. Ka onyiso jonchwal arita okawo ndamo mager mar chik ne ng'ata maketho ratich ng'ama miyo. Wach mane osir kod gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir. Tumeona vioja, tukiona wamama wanauliwa hovyo. Wamama wanakatwa kama mtu ambaye anakata kuku. Tumeona mingi zaidi ambayo inaitwa gender violence. Kwanza tunalaani vitendo vya kinyama ambavyo vimefanyika hapa katika taifa letu. Lakini pili, tunataka hatua ichukuliwe ili mambo kama haya inaweza kuepukika. Hatutaki kwenda kila mara tunalia, tunaomboleza mauti. Tunataka kuwe na kinga ili kina mama wawe na usalama ndani ya manyumba yao. Kwa hivyo yote ambaye atachukua hatua ya kupiga bibi au kuwa bibi achukuliwe serikali hatua kali ya kisheria. Ukiona jamii ambayo mwanadada anapigwa, mwanadada anauliwa, mwanadada anatiwa mimba na kuweza kutupliwa mbali, we're heading into a rotten society. Jatend piny Kenya William Ruto olando chenro mare mar neno ni piny Kenya okodhi nyiewo chiemo e pinje maoko e bwo higni 10 mabiro. Ruto wacho ni piny Kenya tiyo gi omenda maromo bilion 500 higa ka higa mar nyiewo chiemo kowuok e pinje maoko, chiemo ma inyalo pidh pacho kae. Ka oloso e kaunti ma Meru, Ruto osingo ni sirikal mare biro dhi nyime kod siro jopur kendo kwayogi mondo giwuog oko mar kawo mbolea ma nengone ogonyore ma osechak pog e pacho kae mangima. Chris Owino nigi mathoth. E odiochieng' mare mar adek e kaunti ma Meru, jatend piny William Ruto oketo e lela chenro mare maneno ni piny Kenya kodhi nyiewo chiemo e pinje ma oko e bwo higni 10 mabiro. In the next 5 years,
we want to cut down the money we use to import food by 50%. We want to remove 250 billion from our budget of importing food. And in 10 years, tunataka kuhakikisha kwamba hakuna chakula tena inaagizwa kutoka nje, chakula yote inazalishwa hapa nyumbani Kenya. Chenro makamano ma idhi kete tim kokalo kuom jopur mbolea kod kothe e nengo moyweyo dhi konyo sirikal e kungo omenda maromo bilion 500 ma sirikal tiyogo e higa ka higa kuom nyiewo chiemo kowuok e pinje ma oko. Kwa sasa kila mwaka tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula. Imagine, tunalete mchele, tunalete mahindi, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, tunaagiza nini, na tunatumia pesa yetu kulete chakula kutoka nje, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. Kalore kod jatend piny, chenro mar siro jopur e yo kende mar tieko midhiero mar kech e pacho kae, kaachiel gi duoko piny pek mar ngima masani omako oganda jo Kenya mafuanda. Tunaweka umuhimu mkubwa sana kama serikali kuzalisha chakula, ndio tuweze kupunguza gharama ya maisha na pia tuongeze mapato yetu ya chakula, ndio tuondoe njaa Kenya. Kaka yo mar keto e tim lek makamano, Ruto olando ni piny owacho osechako pogo jopur mbolea e nengo moyweyo, kendo kwayo jopur duto mapacho kae mondo ogoko karom gi mar kawo mbolea. Leo tumeanza kudistribute fertilizer Kenya. Na tunataka hiyo fertilizer yenye tumepunguza gharama kama serikali ifike kila mahali. Hapa Meru tunataka tuwe na mbolea ya kutosha. Na mimi nawauliza wakulima wa Kenya, yule ulitumia mfuko moja mwaka uliopita, ongeza mfuko ingine iwe mifuko miwili mwaka huu, ndio tuongeze mapato na mazao yetu kule shambani. Osingo ne jopur ni sirikal mare oketo weche mag pur e ong'ala manyime, ka bende osingo mar konyo gi yudo chiro mag cham e pinje ma oko. Mnataka tuendelee kuleta chakula kutoka nje? Si tuzalisha hapa nyumbani? Tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuongeze maji. Si nyinyi mtafanya ile imebaki? Ama mnasemaje? Jatend piny owacho magi e kinde yao ayanga chenro mar kiro pi e puothe mar Mweru Umoja 1 e gwenge mag Imenti South. Chris Owino, Ramogi TV. Jotelo mag Kenya Kwanza oramoni chenro mar gero udi manengo gi oyweyo nyaka dhi nyime mana kaka nochake. Kagiloso e kaunti ma Meru, jotelo go moting'o jatend piny William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko giwacho ni kowite to odhi hinyo ojende mane yudo tije mag gedo. Jatend piny William Ruto omedo seyo jokweth mar Azimio kuom siko neno mana richo e chenro mage. What we are asking respectfully to our judiciary is to ensure that they curtail their judicial overreach and ensure that their judiciary is acting in the best interest of the people of Kenya, to the millions of youth who they are throwing out of employment, to ensure they protect those jobs. Kwa hivyo rais, wewe endelea na kazi yako, wale kwa judiciary wakikusumbua tafadhali tuachie, kama wabunge tunyoroshane na wao. Tuwanyoroshe ama tusiwanyoroshe? Si huyu Rahim ndiye mmepea mamlaka ongea on your behalf? Iko judge mmepigia kura hapa Meru? Iko justice mmepigia kura haongelee? Rahim ndiye mmepea kazi. Rahim aongeleshe ama asiongelee? Ogai mar Azimio Raila Odinga oloko chung' mare ewi chenro mar gero udi manengo gi ogonyore, ka wacho ni jatenda piny William Ruto ne owinjore okaw pach jo Kenya ewi chenro makamano motelo ne kete e tim. Raila lero ni gin kaka Azimio ok gikwed chenro mar gero udi, mak mana ni nyaka nyuan jopiny e chenro no kar kete tim kod agoko. Raila medo wacho ni Ruto onego luong galamoro mar winjo pach jopiny kako nego kete tim chenro mar gero udi ka chiel gi keto e ler kama omenda siro chenro no wuokie. Bang' kawo chung' motegno ewi chenro mar gero udi kuom thuolo malach, ogai mar Azimio Raila Odinga oloko chung' mare kendo wacho ni gisiro chenro mar gero udi, mak mano ni ok giyie kod kaka piny owacho tayo chenro makamano. Atupingi affordable housing policy. Manana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango
mpaka kufanya na mpango, kwa mpaka watu waelewane. Hii mpango itafanya namna gani? Tutaanza wapi? Tutaenda wapi? Na nani atatoa pesa? Itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua unasema mpende msipende. Ile wakati wa mpende msipende ilikwenda. Kaoloso e galamoro mar ODM e kar chung od bura Mamveta e kaunti ma Mombasa, Raila wacho ni Azimio bende siro chenro mar gero udi, mak mana ni piny owacho onego kaw pach jopiny motelo ne kete e tim. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu, mpaka watu waketi chini wajadiliane, wakubaliane itaendeshwa namna gani, watu gani ambayo watafaidika, akina nani watafaidika, na pesa itatoka wapi, itajengwa namna gani. Haya yote mpango hajafanyika. Kuom thuolo mokwongo, Raila oyie kod jatend piny William Ruto ni chenro ma kamano dhi chuogo thuolo mag tije ne rowere, kata kamano onyiso William Ruto ni nyaka owinj pach jopiny. Kutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu nasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kuambia Bwana Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu, tutakuonyesha wewe, tutakufundisha ya kuendesha vile, kuendesha mambo hii ya affordable housing. Ruto osebedo kanyono piny motegno ni chenro mar gero udi en achiel kuom chenro malong'o mar miyo rowere thuolo mag tije. Raila bende oseo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom muko ute jopiny e gwenge mag Changamwe kendo weyogi e koyo. Ukini huwezi kubomoa manyumba ya watu bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mahali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya Bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule ni. Jagoro mar kotu Francis Atuoli oseyo apis Attorney General mapachoka kuom koso chiwo lai makare ne piny owacho kaluwore kod chike matayo chenro mage gino mamiyo chenro kaka mar udi koro doho owito oko. Atuoli onyiso apisno mondo otim tije mar chiwo yore makare mag chike mag cholo chenro mag piny owacho. Omedo jiwo jatenda migao mar omenda Njuguna Ndugu kod governor mar Central Bank of Kenya otim matek mondo pesa Kenya oyud teko mondo uchumi mar piny Kenya odog kare. Koloso e ika mar jakanyo mar kotu e kaunti ma Busia, bende onyiso jotelo mondo mi omido luoro kendo nyiso jondik tije mar mondo mi koro owe ng'ado omenda mar osach jotich. Na grupu yake yote na all legal government advisors, legal government advisors wanataka wa advise government tusiona hii mfurutano ya kotini na president, mara hii imetolewa na koti, mara hii koti imepinga hii, mara mambo haya yamefanyika. Kabla hayo maneno yajafanyika, government must be properly advised by the office of Attorney General. Moko kuom oganda mawuok e woda ma East Asembo dwaro mondo ondhi MCA margi Godono Nguru bang' tulo mane omuoch e kar kunyo mula e Saba County mar Arieda mane okelo tho mar ji ariyo kaachiel gi hinyruok mag oganda mamoko. Ogandago mane obago ng'anyo mamuol e gwenge mag Kamalumbe nolero ni tulo makamano ne ok owinjore bedo ka gidwaro ni obila omak Godono Nguru kendo kaune okang' mager. Onguru nobago romo gi oganda mawuok Kamalumbe e sub-location Maramba mar choko pachgi e wi kambi mane biro timo chenro mag kunyo mula ka bang'e rowere nomonjo romono mane okelo tulo. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Clet Kimaiyo olero ni obila osechako timo apedha mar manyo MCA no kaluwore gi tulo no mane otimore chieng' tich ang'wen mokalo. Akwedo gi duol motegno tim mar aracha kendo mochido manye otim kokadhe lwet moyier kendo moher Bwana Godono Nguru area MCA.
to nikech kanyo onge wach godon magi ok manyo wuok nyoro ka ok dinyo timre. Owacho kotiyo gi sauti kubwa ni tutapigana mpaka ya mwisho. Mchani na hatafanya kazi hapa kwetu. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Manyogo lo jopiny ko aging'wech kumanyo nitie bura, kabiro mondo muk ukuta mar Amos, kamobire mondo dwaria ka diud konyruok. Miyo wadagi gimiluongo ni koko. Panwa gigi ema ne wayiere, to ok wayiere ni mondo duogo gowa. Koro an gima akwayo ni investor no osebiro ka, akwayo ni pod wabro rite mondo mi gima kiny wayudi, mondo nyithindwa odhi skul, wan be wayud kaka wanyalo konyre, kaka wachande, kaka wachalni. To ka ng'ato biro ni biro promotwa, to kendo ichaki goyo, ok ne wamor. There are some youths who decided to took the law into their hands and went to one of the competitors by the name Amos Barasa, and tried to bring down iron sheet fence, which is enclosing that mining site. Otherwise, it is regrettable that thing happened, and the police are in the lookout so that such issues cannot happen again. Min oda jalup jaten piny Pastor Dorcas Gachagua ne otimo limbe ne joma otwe e od twech makandenge mayudore kiewo mar Kenya kod Tanzania e kaunti ma Migori. Pastor Dorcas e bwo chenro mare mar siro nyithindo ma yawuoyi ne ojiwo ji maromo 150 ma otwe kanyo mondo lok timbegi bang' tieko twech margi mar bedo ranyisi maber ne jopiny. Otwech makandege nigi jotwech 150 ma odinegi e kind dwe achiel kod higni 5. Pastor Dorcas osebedo kalimo ute twech to moloyo mago mag joma chuo mar goyo mbaka kodgi kendo miyo gi puonj, kama oselimo ute twech ma Kiambu GK Prison e kaunti ma Kiambu, Rumurutu e kaunti ma Laikipia, Chuka GK Prison e kaunti ma Tharaka Nithi kod King'ong'o e kaunti ma Nyeri. Bende osetiyo gi limbe makamano e pidho yiende e ute twech e chenro mar pidho yiende bilion 15 mane ochak kod jatend piny William Ruto. Kuzia na 30 na bado you have not given up. Ujakata tamaa. Nimekuja kama mama kuwaongelesha watoto wangu. Msikate tamaa. Don't give up. Mmesikia vile ndugu zenu wakiwa jela wanataabika kutaka watoke waende waweze kuendeleza maisha yao, kwa sababu hawa ni baba ya watu. Wana bibi, wana watoto, na bahati mbaya wamejipata hapa. Wakirekebisha, na sisi tuko huko nje boys. Let's be careful. Skul primary maundie kama yudore kar chung'od bura ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu kwano lal bang' koth mapek manochwe otieno manyoro kod yamo muko yiende adek madongo moluar kuom klese 2 kendo muko tado mar od japuonja. Yamo makamano mane futo matek kinde mane kodhno chwe bende noluaro piny bath chiende skudno konchiel moweyo kar somo no e pap, gino magiwacho ni nyalo rocho arita mar skudno. Gikwayo jokanyo kod jotelo duto motudore kod dongruok mar skudno mondo wuog oko okonygi mapiyo mondo nyithindo obi odhi nyime kod somo chop chieng' wuok tich maonge ng'ikruok. Otieno manyoro kar saa 3 koth moro nyochwe matek gi yamo. Mayamo noendo nokelo damages moko e skul, kaka nitie yiende moko nitie 3 manogore piny, ne gigore e wi ot magiketho ot achiel ma subordinate staff odake to gi classroom mar PP1. Fence wabe olos gi mabati no noluar piny te, makoro skul odong' ka onge security. Koro sani wan gi luoro ni chiel mogore piny noendo owe skul nono, to nitiere estate moro ni e bath skul kani Anderson manobedo nomuki. Ne wakwayo mana stakeholders, the CDF, to gi jomoko manyalo konyowa, MP mar the area, mondo gibi into our aid. Ne nitiere udi 2 mogoyo damage completely
nikech wigi okethore te nyaka wuolo turogore piny. Wakwayo anybody, any member of the community mondo konywa mondo mi nyithindwa oyude kama ginyalo loso e ngimagi mapile. Kogik Monday wayud ni school dhi mapiyo kendo dhi makare kaka owinjore. Nyakora Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono. Kata kamano kapok akaw yweyo, we asomane moko kuom ote mag jowa mabende luowa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha. Jalang' Otieno wacho nenowa live from Wichlum Beach. Suju RV wacho ni from Kibabi University ma Wuod Migori County. Jalamo Japolo wacho neno Ramogi TV kod jokanisawa mano mar Africa Roho Musalaba Church Ligala Kabiero. Naomi Achieng' bende wacho nenowa ka entiere county Mameru. Evans Okoth in benda neno oteni kae iwacho ni live from Nyakach Kabodho Pap Ondete. Charles Mboto benda neno ka wacho ni Ramogi ler kabisa kwa Tamala Koni. Ote machielo Sheni Otieno wacho ni Ramogi TV aneno Ramogi TV kod Rafiki Wuod Ligala Kabiero Mama Nashoro Nachieng' Nyakadongo Owadwa Lucky Odhiambo. Erokamano ahinya kwa Ramogi Ajwang' kuom ote mabende chwalonwa med mana kete Ramogi TV kichwalonwa paro duto kotudore kod weche wa manyien mag ang'ich welo. Wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Anyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Riwri kodwa gawa pako teko mar thum. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara wey blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo e weche manyien mag ang'ich welo. Duol machoko usuru KRA otudore kod johala e tong' Kenya kod pinje mamoko kod jokanyo mamoko kaka yora jiwo choko usuru kendo tego ohala e kind pinje.
Koloso e nyasi e boma ma Busia, Commissioner mar KRA Lilian Nyalwanda wacho ni giloso chenro mayom mar choko usuru e tong' mabiro konyo e wuoth jopiny kod chwalo mwandu. Coordinator mar Imbo mar Kenya, Patience Njau, wacho ni gwenge makono choko bilion 2 dwe ka dwe kaka usuru ne piny owacho ma kaunti ma Busia ichiwo ne milion 800 dwe ka dwe. I extend a big thank you. We are here, we are happy, and we are just encouraging our partners to come and pull together. We continue collaborating, ensure that we conduct legitimate trade, we protect our borders, and we safeguard that which this country has. But as an authority, we have continued to support and work with our partners, who we call the PGAs, the partner government agencies, in order for us to create and streamline the processes that we take this for clearance of these trucks and also of the goods and people, so that we don't have the congestion. The other key challenge that we also face as a region is the porous border points. The stretches are quite long between the borders we have. So from here we have Isebania, then we come to Busia, then Malaba, and then from Malaba we have over 400 kilometers of road to the next border post, which is Swam. So that creates a lot of opportunity. Mbalariany Marongo ochako chenro mar puonjo jopur e kaunti ma Migori e wi yore pur makare e bwo chenro ma dhi kawo higni 7. Chenro no igeno ni mar jiwo aguch chiemo e kaunti no. Jojuma nigi mathoth. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti de piny Kenya ma osebedo ka ong'ere ni golo chiemo moromo. Kata kamano, kaunti ni bende sane mokumo oganda koro ywago kech ma ikelo kod nok mar chiemo. Kuom higni maloyo 3 mokalo, piny owacho osebedo ka bende chiwo chiemb kony ne mokumo oganda e kaunti ma Migori. Jopur osetudo dok piny mar pur kod midhieche mopogore opogore ma oting'o lokruok mar kor lwasi. Midhiero mar kor lwasi ni ok en mana Kenya kata Migori kende, kare en e pinje duto. Koro wasomo ni kare onego bed ni wang'iyo mana lony manyasani mondo mi wagore kode. Sio kukuza chakula kimoja, lakini tunakuwa na chakula kingi kwa shamba, ili tuwe na chakula kutoka Januari mpaka Disemba. Tuko na chakula, tuwe na mboga, tuwe na matunda. Dok pinye golo chiemo moromo e kaunti ma Migori osemiyo piny owacho koro wego moko mago mag piny owacho obiro kod yore mopogore opogore mar jiwo pur e kaunti ni. Mbalariany Marongo en achiel kuom ma osebiro kod chenro mar puonjo jopur e yore mar bero nweng'o margi e yorego mag pur e kaunti ni. Our interest is to ensure that everybody in Migori knows how to grow food, and all the stakeholders are involved in the distribution and food of high quality that supports healthy living. County government haijui kile tunafanya. Hatujaweza kukusanyika hata na wasomi ili tujue nao kile wanafikiria juu ya ukulima, lakini siku ya leo tumekuwa nao, tumechanganyika nao na tumejifunza mengi. E bwo chenro margi mar higni 7 mag dhi timo machiegni kod jopur, jolony mowuok e Mbalariany Marongo dhi chiwo puonj ne jopur e yore makare mag jiwo pur. Vice Chancellor Marongo Samuel Gudu wach ni gidwaro konyo e tego wechego mag pur ka ochakre e puodho nyaka e chiro. We'll understand the major production problems, the major food challenges, and we would have also collected together with the farmers and ourselves, we would have suggested ways and means of solving those problems. And therefore we expect that after 7 years, the way the food is produced, the way the food is processed and distributed will be completely improved over and above what is happening now. Afwenyo ni mondo gige wa wakayo, mondo me wausi, onego beni wan gi lony manyasani makeyo wachno yamo. Omiyo tudruok gi jo fwambo gi keyo kare en achiel kuom gik ma kaka japur onego bedgo machiegni moloyo. Kaunti ma Migori sani nitiere kod jopur malo gana 174 ma ondikore kod piny owacho ma bende puro kothe mopogore opogore, to ahinya bando kaachiel kod niang'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho kokalo e migawo mar weche pur ochako chenro mar medo lo mipidhe ochele kowuok e eka 674 nyaka heka milion 1.
kaka yorno mar medo nyayo chele pachoka kuom higni 8 mabiro. Kaka yor neno ni chenro makamae odhi makare, piny owacho olero ni gibiro medo kothe mopuodhi, gero kuonde rego chele kaachiel gi manyo chiro ne jopur mathurka. E romo mane obagi e magawa moro gwenge ma Naivasha, migawo mar weche pur kaachiel gi jopur ne orango kaka inyal duok piny omo chele kowuok e pinje maoko. Jagoro mongirore e Fantus Kimotho nolero ni Kenya nyaka sani nyayo metric tons 234 ka uchelo migolo e pinje maoko romo metric tons 700. 664,000 to 1 million acres. And for us to be able to do that, we need to understand what product, what value chain is required in which area. And that's why we're here for the two groups together in the State Department of Agriculture. They work together to identify the areas so that even as we go forward in ensuring we are providing water security, because now we're also using the private-public partnership model, whereby we need to make sure we have clear offtake guarantees. And for us to get that, we also need to know exactly what is suitable for which area. The most important determinant for food security is incomes. If you have an income, then you're food secure. And so our role is to ensure that we have markets for those who are producing and that we have markets that pay well and pay regularly. So our role here is 2 or 3-fold. In the first instance, we are creating mechanisms that allow for trade of produced commodities to happen through the establishment of a Kenya multi-commodity exchange. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703-254-254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Naitwa Jane Katiko Makau, natoka Machakos County. Mimi ni mfanyikazi wa kanisa, nilikuwa kwa ofisi ya kanisa. Wakati nilipigiwa simu saa 3 na around na nusu hivi, ndio nikasema kumbe ni ukweli. Nilipiga nduru kwa ofisi. Kunaona Januari sasa imekuwa baraka tele. Kuna watoto wanasoma na pia kuna mama tulikuwa tunamwekea nyumba paa. Kwa hivyo naweza kumhakikishia mahali yako ajue sasa mvua haitampiga tena. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Jatelo, Rao, enango, ango madhi nyime? Wan wasegolo kes no kuomi. Koro Rao, ema bomako kes no. To jatelo, and all the best. Ibed gi keny maber. Machiegni emesawa mar wechego mag tuke. Team mar Posta Rangers nodonjo e round mar timbe 32 bang' loyo Wisdom Soccer Academy gonde 2-0
e tuke mag laro kombe mar FKF Cup. Tugoni nogo e alap Mandera Sports Stadium e boma ma Kitale. Brian Marita emanoloyo ne Rangers gonde 2 go